seche ma ng'ato goyonwa simu, gimokwongo wadwaga ni wa meet the person in person. Nikech ng'ato nyalo goyo ni simu ni en gi ot, to karo uso yamo. Koro nyaka iwuog mi dhi neno odno gi wang'i. Gimoro ni uso gimi kiano rach. Alafu, ka wasedhi mwaneno gi wang'wa, koro onego bed ni watimo due diligence gi ng'atno. Ma be wa involve ga lawyer wa sana. Nikech seche moko inyalo timo due diligence ni kia gik monego bed ni fuatilia. Koro sano lawyer wa ema samoro konyo wa sana mondo wang'e the right person, to be en adier ni ng'atni en e wuon odno. Nikech adier ji mang'eny oselalo pesa kuom jok ma wuondre ni gine owners of the properties to gin. Koro ka ng'ato gonwa simu, anytime igonwa simu ni in gi ot kanye, kata obed mana Migori, wan wamanyo ga kaka wanyalo chopo Migori kuro, kata kwaonge kwanu kwanyalo chopo, wamanyo representative madhi ng'ienwa ni adier to odno nitie. Kasto koro nyaka watim be due diligence no mwang'e ni adier mane wuon ot mwadwa uso ne ot. Ineno. Koro mago gik ma very important ma nyaka watim ga. Very, very important. Ok ius ne ng'ato gima kata in ikia, nikech ng'ato penjo niya, ot ni mi post ni, o en kanye. Ikia kata kuma ot nitie, iwinjo mana ni en Kisumu, to en Kisumu gi kanye. Ng'ato be dwaro information maler. Customer ki post gimoro, customer dwaro information maler kuomi. Koro nyaka ing'ise ni odni en kama, ndara chal nade, ang'o mantiere around kanyo, en ot room adi, en rom nade, ineno gik mago te. Koro mondo ius ot machal kamano, nyaka idhi ng'ino odno gi wang'i. Kaka sales person. Kaka nyalo medo, kaka nyalo ng'eyo ni ot en mar ng'a. En ga ni kisedhi bineno ot, dongiromo gi wuon ot.